kodo mane Ramogi TV sadek marotieno. Kawuono wan gi sigana mar Hezekiah Oyugi. Hezekiah Oyugi Ogango kata PC kaka nong'ere. En achiel kuom jogo mane humbgi lach e loch mane osenindo Daniel Toroitich Arap Moi. Weche bende osewachore mathoth ka paro bende pogore ni ne en ng'at machal nade. Walter Nyambaga ni ni mar gin Kanye. Nyakore magajwanga e gini ji maka oluong nyingege to nyaka pek mar umbewei kod dwaro ng'eyo kendo winjo mathoth kuomgi degi kelo lokruok e ngima oganda e gwenge to kod piny Kenya kuom thuolo malach. Wapenjo ni gin Kanye. Maromo kilomita 331.1 kowuok e boma Nairobi nyaka sub-county Marongo. Anyono moy nyamburko nyaka e gweng' mar Akwaro manyo dala duong' rangachiare kendo tipo mokwe kod muya mayom e marwakoa mar fwambe dalane. Kalore ni jatich sirikal ne en jal momiluor kendo gige ne kanyakla kod ngima mare. Ne en mamare owuon ma ok ketie lela. Wayudo sigande bwo dwaro mar familia mare. Min ode Mama Doreen Oyugi e marwakowa ka kod mor. E higa mar 1940 e dwe mar keyo e seche mag ang'ich welo mosenindo Hezekiah Oyugi nonyuol e kendo chako sikunde primary mar Anen kendo sude libamba ma Uganda mar medo sombe Jinja High School. Bang'e Oyugi nomedre college ma Kabianga TTC e county ma Kericho kama ne otiegore kaka japuonj. Jaduong' nonyuol higa mar 1940. Kuom higni go duto te bang' ka nosenyuole to dongo gi mamane gi babane. To bang' mano ero odhi e sikul mosomo motimo klas mar 12. Kosetimo klas mar 12 to odhi obedo japuonj. Kosebedo japuonj koro puonjo for a short time. Kae to bedo dio sirikal. In fact odhi e course mar puonj motieko course mar puonj 1966, from 66 to 71. 71 ubedo dio. Jatich sirikal ne kod mon ang'wen mana kaka min ode Mama Doreen Oyugi leronwa. Achiel notho dignity including me. And his first wife ma ode ni bathe kacha, and me second wife, and the other third wife ni Nairobi. Ok daka achiel we mon widows. It's a terrible situation. Your wife pokotho. It is us kaka widows ma feel pain ma wan go mar mise mar misgo ni koro onge, and a lot of things nyalo koro dhi wrong nikech onge kun mado mo nyalo timo ne his wives. Nyithindo mabecho ma nyithindo ma well disciplined, all of them mabeyo kabisa. Hezekiah Oyugi nokwongo bedo japuonj maduong' e sekondar ma Migori e higa mar 1966 nyaka e higa mar 1977 kama ne oidho e ngas mar bedo jatelo mar somo e district, lemo maduong' mane biro koting' mare mathoth. Wapuonjo waduto koro wapuonjo kode e skul achiel. Wapuonjo Migori, then Migori wadhi puonjo Homa Bay. Koro sama wane Homa Bay eko chako idho malo koro weya kapod apuonjo. Ang'eno ero ka koro timo sirikal ka en dio nyaka nyobedo permanent secretary. Tokwe weche mag puonj, Oyugi nobedo dio, district officer, DC, district commissioner, PC, provincial commissioner. Mahumbe toko teko mare ne koro lach. Before kubedo dio education sirikal to kungo bedo dio education. At that time ngoni dio koro from bedo ready sirikal ubedo dio 1
that is 76. Then obedo DO1 Kitale Kapenguria. From Kisumu along to the Kitale Kapenguria. From 78 the Lodwa as a district commissioner. Kurubedo Lodwa, then 80 Ubedo promoted to deputy provincial officer PC Nakuru. Then Nakuru bed up to 1986. Kusibedo deputy PC Nakuru, eventually he became the PC. Ubedo Nakuru, Ubedo PC Nakuru. Tok jolweny ma Kenya ne temo thicho oko jatend piny makinde no Daniel Arap Moi. E higa mar 1982, Oyugi ne omi lemo manomiyo bedo koteko. Emomiyo umbe no medo landore. Lemo mar jagoro mongirore migawo mar arita kwe, to kod chenro mag sirikal, bende ne oduogo yudo e thuolo manokete machiegni kabisa kod loch mar thuon gweno. Wapenjo kit ngimane ni ne chalo nade. Kopogore kod bedo jatich sirikal, Oyugi ne en ng'at manade. E kaka min ode kod familia mare, bedo kod ruotha ne chalo nade. To bende ne en ng'at ma jambola. Ruoth ne ng'ama ber ng'ama dho kisungu luongo ni pleasant. Ngimane ne ber, ng'a muol, ng'a ber, ng'ama onge gi wach. Nokonyo ji maber, to kata wan be kaka family nong'iwa maber, to kata nyithinde bende notero skul maber. Koro during that time onge problem moro madang' awach ni ne ok otimo. Nong'iyo the family maber, otero nyithinde skul maber, jomoko be kubiro madwaro kony be nokonyo maber. Joluo nogoyo ngero ni ka ruoth chiemo tiapie, kapisi machon Oyugi ni kod kit chiemo, nyakla kod pith mopogore opogore, ahinya to nyaka mag jamni. Bende wuon Ogango ne ni kod kar pith mar rech, e kama welo ma jomiluma bende ne nyalo bile chiemo mag kado, ahinya to mit mar chiemb choke. Wapenjo ni era mare kod jogweng' ne chalo nade. Noero sort out dispute mag tribal classes manotimo Nakuru. Then no settled the dispute tribal classes manetimore Rift Valley, and that is why mane momiyo ji mang'eny ne biro ire. Ngimane kod sikul wachore ni ne pata kod dhot kilomita 6 kowuok e dala Ezekayo Oyugi. Wachopo Oyugi Ogango Girls Secondary School. Oyugi was a great man. Oyugi otimo gik mang'eny e kor gweng'ni. Na otho kapod atin, but nobiro gi bus miluongo ni Nyayo bus. To ochoko vijende ma idol, otere polis. Oyugi ochako skul, Oyugi Ogango Girls, konyo nyithindo, ondiko ji mang'eny e kor gweng' ka. Ondiko nyaka jomoa oko, matiyo kaka na mabor tatiyo ka. Koro Oyugi ong'ayudo tich, Oyugi kama gambo kae. Mana machiegni kod mbalariany Marongo University en Kanga Secondary School. Kendo ka bende en achiel kuom sekondar Oyugi wuon Ogango wachore ni nochore lwete gedo mare. Ji ne ok pa ni nikech ok ji te matiyo sirikal ne nyalo wuok oko mager sikul machalo Kanga. Ji mang'eny mane otiyo mang'eny ma ok nowuok mogero skul machalo Oyugi Ogango. Ok mago kende. Other churches manogero, but mostly schools manogero. Kanise bende pisi wuon Ogango ne ogero. Kami ng'ato ger sikul, ng'ato ger kanisa maduong' machalo gima ok ma kende, mamoko bende. I know ni skunde moko nogero Nakuru, moko ogero Maralal, ogero Rift Valley, ogero gi mang'eny. And sama notimo mago eko, ok okone ng'ato ni an ng'ini kawuono adwa dhi gero sikul. Ok okone ng'ato. Kata kamano, Oyugi noduogo lal mire higa mar 1990 kaluwore kod tho mane mar en jatend migawo Robert Ouko, tho mane oketo piny Kenya kama tek. Bende Oyugi
wachore ni ne ok orwako kata matin. Bang' dweche 7, Oyugi Pisi ne onindo. Tho mare ma anyuola mare ne e kindeno ne oramo ni ne otudore kod kwiri mane omiye kane enie jela. Higni 32 nyaka ne otho, kendo umbe lal. Joge mamoko to ni kuma nade? And his first wife, ma ode ni e bathe kacha. And me second wife. And the other third wife ni Nairobi. Kata odoko ni Oyugi ne jatich sirikal matuklu kamano. Ndalo mar mane ruodhi ni tiyo, no spend time ne mang'eny kabisa e tich sirikal. Nyithindo monyuol sani, kata monyuol after his death, ong'eya ni giwinja ni there was somebody miluongo ni Oyugi. To gikia gik manotimo, gikia history manotimo. Sirikal igwenyo mondo nyis erokamano makende kuom tich mane otimo ne sirikal, kata odoko ni piny owacho ok osetimo makare e yor duoko lwedo ne familia mar Oyugi. Sekia notiyo maber e Kenya, emomiyo no promotion goeko. To bang' kosetiyo mosetho, to pok awinje ka sirikal chieng' moro okame up mowacho ni gima kamano Oyugi otimo, gima kamano Oyugi otimo. Koro kare no oling'aling'a maonge ng'awache, pok awinjo. Koro ni no benefit from him by gero sikunde, by ndiko ji e tich, by konyo ji e yore mopogore opogore. To ok awinje kata odiochieng' achiel ka sirikal owache ni Oyugi did this, Oyugi did this, Oyugi did this. Mano kende gima hurts me so much. Ok an kenda, hurts the family. Ne kore magajwang' erokamano kuom bedo kodwa nyaka e giko. Ageno ni koro ing'eyo tok menyoni moko kuom thund luo. Riwri koda kende chenro machielo chieng' tich ang'wen. Kuom thuoloni duto ne in koda jata chenro Walter Nyambaga. Wuod Koweru, thun ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane.